E kindeni mar timo campaigns motelo ne yiero madwe mar aboro en wach makoro jodolo mag dinde yalo motegno ahinya e pacho kae. Kalore kanyo kod jadolo Bishop Reverend Edwin Ogola Otieno mar CCA Hera noyango ni siasa man kod achaya kod mago mag akweda e gima bende koro jopiny ok onego bed ni yie dhi nyime gi sani ni makoro Kenya ochomo e campaigns kata bende osedonjore mag campaigns ne yiero ma idhi tim higani. Kanolose kinde ma bende ni sidhe e lemo mar Bishop e kanisa mar CCA Hera mayudore Migosi e alwora mar boma ma Kisumu. Ogola ojiwo jo Kenya bende oyiere jotelo manyalo biro miyo gidongre yo mowinjore kaachiel gijiwo jopiny mondo koro okaw ombulu. Gin weche ma bende koro nomed ler ahinya motegno kod mane en bishop mar kanisa nogono mano Dr. Habakuk Abogno. Kochopo kinde campaign gi campaign soberly. Campaign ma oting'o wich teko koda yany koda kwede ok dwarre. Samoro iwacho ni kanisa kwedo jo siasa timo nadi, to gimomiyo kanisa samoro tamore ni mondo siasa kik goe kanisa en nikech weche mag kwede kaachiel koda yanje mabedoe makoro distort the Christian principles kata yore mag wach Nyasaye. Mano ema miyo kanisa tamore ni jo siasa koro kik donje e kanisa go siasa. Lemo to yienigi kendo wagombo ni gilem kabisa kendo gidhi e kanisa gi kamora mora ma gintie gilam Nyasaye ni kwe mondo bedie kendo gi handle gik moko duto e yo makare. Mano wakwayo ahinya. Wach ma bende lichnwa ahinya en the impact mar election campaigns ma negative ma samoro fall negatively to the vulnerable group of people are mainly the children. In the last general election bange ne wayudo thoe mag nyithindwa mang'eny. Pod waparo Baby Pendo, pod waparo nyithindo manogo kata gi bunde Nairobi. Is very unfortunate. Nyithindo gin very innocent. Kendo ka ginyalo tho e yo mayuma kamano, to waketho ngima mar pinywa mabiro. Nikech nyithindo gin the future of this country Kenya. Emomiyo wakwayo campaigns obed ma very sober kendo jo Kenya oyier joma are responsible, joma kata ka wuoyo kata ka explain their policies gi gik ma gidwa timo to gitim in a sober way yo makare makelo kwe kendo ma ok kel pogruok e yo moro amora. Democracy mondo prevail. Democracy en weyo yie ni ng'at ma bende gi paro mopogre gi mari kata bed ni ne zone moro ma is deemed to be ma nenore ka gima party moro ema omaka ahinya. Wakwayo jotend party duto, wakwayo jowa ma campaign wayie ni ji nikech ji duto ni thuolo e Kenya. Kenya en marwa kendo ng'ato ka ng'ato obed thuolo mar dhi kamoro amora, obed thuolo mar campaign nikech ji to chunygi gin open ni ng'ata mabiro biro kik mondo watam ji winjo ji mamoko. To wayie ni jo siasa duto kamoro amora ma gigombo mondo gidhi gitimie campaign gitim kendo mondo rwakgi e yo makare makelo kwe manyalo miyo wabed kod kwe nyaka chop bang' yiero. Mar yiero ma 2022 waneno ka campaign odwa chakre chon ahinya kendo siasa obiro mager kendo waneno ka weche moko dwa biro ma ok ni kare manyalo miyo ji bed ma onge kwe mana kaka higa mokadho. Waneno higa mokadho 2007 2008 I was a victim kendo an nena amoko mabedo IDP for more than a week ka okanya duogo Nyanza ka kwamo loka South Nyanza kamoro miluongo ni Migori County. Naneno okne yot wadak mwatieko chiwo mane dalano ba ai koro kaka biko na yudo na escort ko akum DC makocha to kaachiel kod PPO Manyanza eka yudo kaka duogo Kisumo. Okne ber nikech an participate kaachiel kod shida mano bede an mana dhi atiso nyaka Baby Pendo kane wan kod Archbishop Okoth ka Baby Pendo nene ohayore kane gi watise e hospital. Omiyo gik makamago ok dwa ka her mondo timore. Te kinde mago iko mag handshake chutho jotelo mag handshake nokona ni achiel kumogo miyo handshake no bede ni mondo kik thoe makamago kata koko machal kamago chak bedie Kenya ka. To kamane policy en ber ahinya mondo ng'ato ka ng'ato mondo one ni koko okobede Kenya ka e yiero moro amora. Mane kaka no wachonwa te ka jo politics no wacho dwa her mondo mane giwacho obedie tim ni kik mondo koko moro bedie abeda ni bang' yiero to koko
bang' yiero to koko. To kaluwore kod weche mwawinjo sani to kod kaka jo siasa moko sani puso dhogi, nenre ka gima wachomo mana kuma ne wadhie cha. Emomiyo mae onego bed discourage kabisa, onego kwer gi ji te gi yore duto te, nyaka jo kanisa, nyaka raia te okwed kabisa. To ka gikwedo kabisa to nyaka wafuasi magi te mondo yiero ma 2022 obed gi kwe, obed peaceful, kendo ng'ato ka ng'ato o accept, koloye o accept mondo ang'o, mondo goruok moro kata koko moro kik bedie. An daher ni kaber to mondo giduokie weche mag piny to mag kelo akwede manyalo kelo logruok, kaka weche mag madoa go obed maonge. Ji duto jo Kenya chal, dhano en dhano, mbele mar Nyasaye onge ng'ato man gi kido moro madoa to moro pogore. Hapana, ji duto chal te, to duto gin jogo eko ma Nyasaye omiyo value duto te. Omiyo jo Kenya kata jotelo duto dakwa nyaka jo chama duto te gibed maonge weche go manyalo kelo pogruok kod kwe kod dhaw e Kenya waka, mondo kwe obedie, mondo yiero kadh maber maonge